ng'eyo kaka setiyo e dala mar siasa kaendi. Anytime ma iloso kata midwaro loso romo gi jopiny kata romo magalamoro, nitie kaka steps monego ikaw kendo monego ikwa thuolo mana kowuok e lwet sirkal mondo mi permit mar loso public gathering no. Kendo mano osetimore, wachiwo ga notification kata request mondo wati gi venue moro kata warom gi ji e chiro moro. Omiyo chunya yuora wuora ka nikech kapo ni jowadwa gi manyodwa uso sera gi ne jopiny gi nyotimo gima wacho no, to en kuyo maduong' mondo mi wachak wane ka jok ma bende iluongo ni rowere winjo ka nyar ber wadwa ma wan go e studio kani ywak ni jo youth gi nitie kaka siko ka inyore e weche mag koko gi makata maandamano mwaluongo ni Gen Z ni gine mane gihinyore, to kendo katoke no to jomoko nono emo benefit. Mano e adiera, kendo waduto kaka ng'ama miyo chunya oseywago jo youth gi ahinya. To koro gima wuoro ni to joma nyo koro ting'o ludhe gi gin to ng'ama koro oro gi to ludhe ma nyo giting'o gi to dak nyo giwaweya. Anaparo ni wach tulo ni ok ober nikech kinde ka kinde sani ibiro yudo ka nitie joma nyo hinyore kanyo, samoro jomoko nyotho, jofwambo pok ulandonwa landa, nyaka gach ng'ato bero nyo wang', nyaka johandwa ma bende nyo ok oikore ne tulo no gige gikethore, nyithindo ma nyo po nono ni gino yudo yo kanyo koa lunch akia ni to koro hali gi nyo bet nade. Koro an takwedo tulo, bed ni en tulo ma ng'ato blame on the government, bed ni en tulo ma ng'ato blame kuom jopiny, an kaka Pamela akwero tulo in totality nikech by the end of it ok okonywa. E wach siasa ka anaparo ni kaka sani President Ruto is strong, party ne strong, to kata mana ODM bende mawuoyo kode makoro loso gimiluongo ni broad based bende seem to be confident ni weche beyo. Kuom mano